Gikone to thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Teaching and Referral oidho rang'iny mar level 6A bang' kane okete ayanga oboke mar sirikal gi jatend piny William Ruto tarik 18 ma dweni. Ondamo makamano nodhiale nyasi mar atipo e boma ma Kisumu kigeno ni chenro mag thieth dhi medo bedo maber e alwora mag nam Lolwe. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Ne en nyasi kod nyadhi e laro mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Osiptal e boma ma Kisumu, kama jotelo, jochiw thieth kod jopiny nobiro kanyakla mar dhialo ting' malo mar kar od thieth masani koro en Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Osiptal Level 6A. Bang' higni 60, gikone to od thiethno koro ni e rang'iny mag ute thieth madongo pachoka kaka Kenyatta National Hospital, Moi e kind mamoko. Ageta margi makende koro en chiwo thieth makare, yudo mag omenda e bwo sirikal mamalo, chiwo thieth moyiedhi e yor lony manyasani e kind mamoko. One of the clauses in the legal order, those who are employees on 18th of June 2025, when that gazette was actually signed, automatically transit to become the employees of the state corporation. Ewi mano, ondamo no bende koro kelo medruok mag ndiko jotije manyien maromo 144, chenro manyien mag chano jotije e kidienje mopogore, kendo kelo chenro mag chudo mag rutaya e osiptano. I'll run for example, from next week, God willing, I'll try and push public service to come here. I want to push SCAC to come. I want to push SRC to come. And they will decide on the grades so that within 3 months, we are already on salaries, or even by December latest, we are on salaries of the state corporation. Once they come in and take responsibility in terms of your salaries, we'll be able to plow back that money into other health facilities which we have within Kisumu County. Moko kuom gigo mochuro Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital e rang'inyno en okenge madito mosegoyo e thuolo mar higa achiel kochakore e yaod thiedho choke, yaro wards mag jotuo moheore ICU, nyiewo masinde manyasani e nengo mar siling milion 90 e kind mamoko kaka yor bero thieth ne jopiny. Our performance so far is 1.5 billion, and the actual cash realization, that is what has been reimbursed, is 1.1 billion. Equipment was a major issue. Sat and approved almost over 90 million. We have recruited in total 144 staff the last 1 year, just because of the expansion of the services we have had. Kowuok e ward ka ward, jotije ma Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital sani koro ijiwo mondo ohaw reso ngima ka gitiyo gi chunygi duto ma ok gidewo osimbo kata rang'iny margi. This facility is going to be a game changer in this region of Nyanza and Western. People have suffered in this region, have to travel all the way to Kenyatta, Moi Teaching and Referral. It has not been easy. The country expects us to behave like a national teaching and referral hospital. No longer long queues, delays. Nobody should die because you have delayed them to not to have oxygen points. And if they have to go, talk to them and touch them. Let's just be having that passion. Let's have that compassion. Let's touch these patients. Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital igeno ni koro dhi bedo kar tiegruok mang'ula, kar timo nonro kod kar thieth makare ne jotuo ka obiro kwako kaunti za 15 mawuok Kenya ma Nyanza kod Western. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital, Kisumu County. Erokamano kuom medo bedo kodwa e Ramogi TV e chenro mar migago. Wakaw yweyo mokwongo to kapok wadhi e yweyo, and yote mar Pascal Olajo to